In kaka Rose ere lal mane yudo ne yudo lal marom na to ne uso gik machal nade to. Okay, an kaka Rose e toy market na uso lep nyithindo kochakore gi nyithindo monyuol newborn gi dho kizungu, wacho ni newborn nyithindo makoko nyuol nyaka e age mar higa mar higni 15. Nantie gi lep nyithindo matindo together gi lep gi teenagers. Mago tene yudore dukana. E sama duka ne owang' ka oyudo ka nase stock kendo several times, especially the month of June wang'eyo ga ni nitiere tich, omiyo ng'at ka ng'ato struggle ga mondo mi oket stock maber. Adiera chiro no wang' ka ji noketo stock, wigno ji no stock kabisa dukni gi. Han kaka Rose nabedo gi lal worth 1.8 million. Mago goods mane nitie duka. Milion 1.8. Mago gika duto te mano wang'e dukana. Onge gima nanyalo konyo kata achiel nikech na kitamba wuog kuma dake kogona sim maring machop to e Kibra to nayudo ka dukni te osemako mach mane ok anyal kata ng'iyo kuma duka nano ne nitie. Rose ere kaka itime seche miyudo ka kamani